Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani momiya thuolo mondo wawuo e muma mondiki. Adwa nawuo e muma mar ngeche 18 20 nyaka 21. Ondiki niya, weche duto mawuok e dho ng'ato duogo e wiye owuon. Weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima, to bende ginyalo kelo tho. Kuom mano, rit dhogi maber mondo wecheni mondo wecheni okonyi. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro mar nditi mokelowa kawuono mondo wawuo kodi e runinga mar Lolwe. Awuoye wach manyalo wuok e dho ng'ato. Wachno nyalo bedo ohala ni ng'ano kata nyalo bedo wang' ni ng'ano. Thothne ji mang'eny wuoyo to kosetieko wuoyo koro eka ofwenyo ni nowacho gima rach. Ing'e ni wach mawuok e dhogi nyalo miyo dala midake gerre. To wach mawuok e dhogi be nyalo muko dalani malal. Koro wach mawuok e dhogi onego irit maler kendo onego kowuok kapok igole to onego ibed ni iseparo ni to en wach mamuko kata magero. Thoth ji oseyanyo jomoko ma yanyo olokre mbira miyud ka yanyo okelo lweny ma lweny okelo tho. Miwinj ni jomoko chwore gi pala mana nikech wach mane owuok e dho ng'ato. To wach be inyalo wacho miwach kigero ng'ato kata mane osemako tol dhi dere. Miyud ka ng'ano obolo tol piny ma kata noserudo sum, onyalo puko sum piny mobol okombe mane okete sum moduogi mowach ni owadwa dionge ka miwachna wachni an naseamua ni ngimana ok adwar. Koro wach nyalo kelo ngima. Thoth ji tiyo gi wach ka ok osenono. Wach osekelo machungu kuonde ma gidakie momiyo miere moko nodong' nono koluwore gi wach mane owuok e dho ng'ato. Apako Nyasaye maduong'. Ing'eyo ni kata gima iwuoye ni kuong', thoth ji ok oseng'e ni en ang'o. Nitie pogruok maduong' e kind kuong' kod gombo. Kuong' en wach mawuok e dho ng'ato bang' timone marach. Sana sana nothoro wuok e joma dongo machalo deye kod kwere. Eh? Samoro ne in wuode mane ok miye chiemo. Ni chiemo mwalo ka simba to eto nindo kech malo. Modong' ma kata notuore to ng'ama tere osiptal onge. Nodong' kende. Odong' ka ng'ama ok onyuol. To chieng' moro opo ka mirima oidhe mochopo kode e ng'ute. Ae to bang'e ong'amo dhoge mogolo wach. Mowacho ni un yawuota. Ah, to udagie gi kwe ngang'. Umiyo kech nega to uneno. Time to dhi adiera motho. To wach mane owacho cha, nikech nowache e mirima, ochako muko mier mane chiemo to eto nindo kech, ochako gi mwalo ka simba. Ineno ka gik mane owacho ochako timore. Dhier ma kamkutu ochimo yowuoyi to timo nyiri. Kuonde ma gitede onge ng'a nigi gimoro e lwete. Gin jochan. Kineno yawuot dalano be onge gimoro e lwetgi. Gin joma ladhore. Wach nowuok e dho dayo. Ka dayo wacho ni autu nuwinjie maber to ngang'. Umiyo kech onega. Umiyo tuo ma nothiedh gi 200 otera lowo moyud mana ka natho nyoro adolra matin adundo wach manowuok e dho dayono omiyo sani king'iyo dalano to jomiradogo gin jonekni moketo rimba manoluokre higni 4 mokalo king'iyo nyiri oa mana kuonde maonge otwo mang'eny dhier gi mifwadhi kod ladhruok omako gund dalano. Kama ne dayo wuoye. Tiende ni kara wach nyalo ketho kama rach. Kata dala wuoger gi girofa malo gi ute madongo mag masonate. To wach mowuok e dho ng'ato nyalo miyo utego dong' nono miyud konjirie maywakie kod tula kod opien opien emiyudo kogede malo. Joma nodak e udigo moko dar odhi e shopping center, moko be ong'iewo lowo e pinje, moko be maramo kawo mana ni wach achiel mane owuok e dho kwaro kata e dho dayo. Apako misinga mar lweny. Wach be nyalo gwedho ng'ato. Ineno gimotimore ka Isaka ka koro neno ka ndalo ne chiegni odwa dhi to luongo wuode ma Esau to wacho ni Esau niya, aneno ka kindena oromo, dhi dwarie gimoro maber ilosi kado malong'o mondo ikel acham aeto agwedhi. To kata notimre agwenya ma Jakobo ema nobiro, to wach ma nowuok e dho wuon-gi Isaka omiyo Jakobo pod obed kogwedhi nyaka kawuono. En e Israel. Wach nyalo gwedho ng'ato. Apako misinga mar lweny. Wach manochako kar chakruok kendo giko. Omiyo gik mwaneno gi ma ok wane obetie. Wachno nigi teko mar chango ng'ato. Kara wach nigi teko mar chulo kuor ni wasiki. Wach nigi teko mar goli e kiwango moro ka duoki e moro. Apako misinga mar lweny. Duong' kod pak gi loch gi teko dogni. E Muma masomo wacho niya, ng'ama wacho weche, ng'e ni wach miwacho duogoni. Eh? Jomoko nitie ma nyithindgi chalo kokwongo malo, oyudo tije madongo, moko loya, moko daktache, moko mwalimu, moko ja agriculture. Koro nyithindigi ma kama intie tisik iudho ni an kutugo koda, an an gi guogi, an an gi nyithindo biro makou, kendo ji bo oluori e gweng' koluwore gi gima wuok e dhogi. Isewacho weche sunga e barasa moluongi mag chief, isewacho weche sunga e buche mag anyuola moketi e tie dero kata e tie yien ma ji ong'iyi te. Omiyo nyaka nyiri mane okend ma miaha noloko ng'utgi ka ng'iyi ka kisunguri kiting'ri malo to weche mineno ni iwachogo adiera kik ing'iyo nyithindi mane ipakrigo okwamo te mane daktari e choko ng'orano wuotho e ndara wuoyo kende mane injinia noriembi e tich tinde tiyo tich moradho to e kor gweng' guogi ni okwamo wach mane wuok e dhogi okelo mbira e dalani apako misinga mar lweny awuoro mon gi chwo mapakore gi mwandu ma ruoth omiyogi to pakre mbele jodhier ma kata gima odhi chamo onge owacho weche mag maendeleo to ng'ama owuoyogo ni to nonindo kech buriyo winji gik miwachogo biro lokore ni apako Nyasaye maduong' ondik ni ng'ama kuong'o ng'ama kare wachne noduogone winji we luor ka in kuom Yesu ka in kuom ja Nazareth kata ng'ato kuong'i wach mowuok e dhoge duogo ni nyuolane duogo ne nyithinde duogo ni chiege wedewo ka in kod Yesu wach ng'at ma jaricho ok buogi nikech idakie remo to idakie tekone apako kingi mar lweny apako ja Nazareth awuoyo kawacho niya wach ma ng'ato wacho nyalo duogo e wiye owuon we awachni miye mang'eny mon osewuoye kaneno ka od wadgi ok dhi maber samoro en gin monde nyiego dhako maduong' nitie gi matin gi maluwo bang'e. Gin ute ma piny. Kaber ka jaduong' temo koni gi koni to ka gir apoya nono ot moro wuok malo moko omera mit miyo ma odno neno ka nyithindi odak maber moko odak Runda odak Karen gi Buruburu odak Milimani Kisumo odak kuonde midewo e bombe madongo gi odak Mombasa kuonde manitie polisi e dho gate omera mit ochako ting're malo eh kia en omena ok ocham gik ma ok ocham ema koro siko wacho oh okwato biro gweri awacho ni ibiro lwari omena ka lwang'ni ibiro podhe gik ma yandi kwero nikech mwandu ma dalani ibiro duoge te ka ok idokie dhogi miloko wach mane iwacho mineno ka rach adier we tho wuoyo ng'e ni dhok gimiwacho e dhogi en wino matwe ng'uti to onyalo gonyi be apako Yesu ja Nazareth ni kara wach nigi teko wach mochwe piny ma wabetie Daudi ka Jesse ochimo Goliath tir odiechieng' ka chieng' rieny ka chwo gi mon bedo janeno to we awachnie gimoro wach mane owuok e dho Daudi ni ja-Filistia ma kata nyango ok oter kia Nyasaye jalni ok nyal loyowa to wachne ma Daudi nodhi go e lweny kidi ma nodiro mar injili nomiyo Goliath onindo e rembe kara wach minyalo wacho e dhogi nyalo gonyo dalani omera kata dalani nimo wach ni ok bi nimo ka Yesu nitie kata nyithindi jochiende mag kong'o gi njago mako morido ti ineno ka dala onge geno wachie dhogi sani nikech wach nigi teko ni nyithinda ok anadhi e lowo nyaka en oresu to wach minene iwacho gi dhogino Jehova donje to tiyo duong' kod pak gi loch gi teko kod nyalo odog ni Yesu thuon. Ondikie Muma niya, weche ma ng'ato wacho nyalo kelo ngima. Wach miwacho nyalo kelo ngima. Wan joyalo, thoth weche mwawacho e dhowa, jotuo osechungo. Weche mwawacho e dhowa, honni gi ranyisi osetimore. Kata en gima tek osetimore. Nyocha machiegni pok obudho. Mama moro wacho, ong'ise ni growth ni e iye. Idwaro 48,000 to onge go. Chuore be onge pesa. To growth no idhi yang'e ka gol. Idwaro yath. Osebukni appointment. To pesa onge. Dhako ywak okinyi godhiambo. Kaka giruoth nyalo wuok. Sama nogonwa simu to wachopo kanyo. Onge bilo mane wan go. Onge gimoro amora mane wan go e lwetwa. To wach mane wawacho apako misinga mar lweny ne wakoni dhakono niya ondikie muma ma jo-Hibrania 4 matindo 12 ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Sama owuoye kodi ni mama, bed gi yie ni wach tiyo. Ne walamo ne Nyasaye, ne wawacho wach ka roho mar Nyasaye opong'owa gi miwafu nyaka e ng'utwa malo. Ne wawinjo duong' mar Jehova kolimowa. Wach nowuok molodie e kendo mar misango. Nochimo i mamano tir. Opogo paro kod obwongo. Opogo ng'eyo kod fuwo. Apako misinga mar lweny. Ka nodong' wik achiel, dhakono nodhi e osiptal. Sama nochako tim scanning, dwoko noduogo ni gino onge. Tiende niya, kara wach nyalo kelo ngima. Tuong'o dog ni simba ma ja Nazareth. Yesu orado gi nyathi midhi iki mane onyuol ng'at achiel. Onge moro. Nyathi kich modong'o mwasi. Gidong' gi min gi e dala. En kende e geno mar min gi. To ka girado gi Yesu e yo, to Yesu nowacho wach ni chungi mondo idhiyo. Sano tho noringo nyathino. Tho nowe dende ma tho oringo nyathino odong' kende. Nochungo ma Yesu nomiye wuon-gi gi min-gi. Kara wach nigi teko. Ndik niya, wach jachien oluoro. Sama Yesu nie thim ndalo 40, jachien wacho to Yesu wacho, jachien wacho to Yesu wacho. Dakika mogik to wach mane Yesu ting'o nomiyo jachien oringo. Jamuri mar polo noyudo duong'. Wach nigi teko. Wach mawuoyeno nyalo kelo ngima. Kata e dalani, gik mineno en tho. King'iyo mbele ni tho, toki tho, bathi koni gi koni en tho. Liete mag joma tho oluoro odi. Isik iparori, ikia ni who's next. Ng'ama idhi kaw bang'e en ng'a? O iwuotho e bugni mag tho. Otieno ileko joma tho malimi. Ngimani te tho oluoro. Wachno dwaro wach molodi e kendo mar misango. Kawuono wuoyo wach manyalo kelo ngima momiyi geno kod yie ni kar inyalo dak kendo higni mang'eny ma inine ka dalani ochako loth kendo mana koa kuom wach. Ji mang'eny osewuoyo ma wechegi oketho mier. Ji mang'eny osewuoyo to mana gin weche mag athuwe. Dhako, donge awuoyo kodi? Wach mane iwacho omiyo nyathini nomako tol modere. Wach mane iwacho omiyo chuori noweyo ndowa mong'ado aora odhi loka cha. Wach mane iwacho omiyo nyithindo nodonjo e kong'o gi ran te. Gima nowuok e dhogino kawuono ber. Omwami ruodh ngima, Omwami ja-Nazareth, teko mar jomoyie, jal ma wachne ngima, wachne tiyo. Petro ka Jona kochopo e dho hekalu to yudo puth makwecho, fedha gi dhahabu gin god Johana gionge go, to gima gin go apako misinga mar lweny en wach kende modakie nying Yesu. Nomako lwet jal cha mochung' malo, kara wach nigi teko. Petro ka Jona kanie nam osesuwo otieno tulu, onge rech kata okela, to rado gi jal mawuoyo kuome mane Mika okoro, Isaya nokore, Ezekiel okore, Hosea okore, orado gi jalno chieng'no. Wach mane Yesu wacho ni chak iduok anegogo kendo. O wachno nomiyo rech obiro ma Petro omako rech ma kama ketie onge. Kara wacho nigi teko jolweny. E dhogi kawuono ibiro wacho wach, to wachno biro yudo teko. Iwinjo mama kata ionge nyathi, ji osejari mopimi gi rabolo madichuo, ji osejari moyanyi ni ohala mikelo onge. Kawuono adwa ni wachie dhogi ni dala mineni tedeno, nyathini minyuolo nyaka wuothie, nyathini minyuolo nyaka gerie simba, kata osebudho mano inie mobudho ni to Nyasaye ok kwan kaka ikwano. Ang'eyo jal mane omako Isara momako jachien mane omako tong' mogolo oko ma Sara gi hike mang'eny go nomako ich monyuolo nyathi. Winji kuom Nyasaye ondik ni duto te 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 nyalore. Mana ni ng'ama oyie. Wach kawuono gi dhogi ni kuom abiro nyalore. Kata chuori oweyi odhi shauri yako iwinjo konimo gi mon mikia korgi chunyi paro ni mito osekelo ni tuo kawuono wach gi dhogi angima chuora nyaka duogna kata osenase apako nyasaye maduong' wach mawuok e dhogi bende nyalo kelo tho nyalo kelo tho jolweny donge ing'eyo mana kaka wacho mokwongo nitie joma nonindo gi chuny marach ka onge geno weche mane gigolo e dhogi oduogo ywe dala weche mane gigolo omiyo miego osiko nyako madhi tedo onge dichuo makendo onge gidong' wasumbni kong'o rano gi gijaga chodo to gichodo to makendo gi to onge dalano king'iye geno lal mana ni wach achiel mane owachi samoro gidayo samoro gi wuon pacho ma dichuo mama chuori minene sandono misiki tuono chiemo to ting'o pi dhi luokre ge baf to intie ineno to en be mokelo samoro tuo kaka onyalo dwaro chiemo onge tisande hey! osiepna dhang' jalno biro golo wach achiel e dhoge biro ting'o dalani ka tinga mar komeko kotimogo piny ma ok dichak igomb kendo. Osiepna, awuoyo kodi mama, onego itang' ka wachono pok owuok e dho dichuogno. Bed sore, idog ire, ikoni chuora wena, asesandi to aneno ka an gi nyithindo. Wach mabiro wuok e dhogi kapok inindo e liel nyalo tieko doda te. Wach achiel mowachono nyalo lal gi kwe ma bulu band minene iwiro nyalo kosore ma nyithindo madhi sikul te onge fi ni wach achiel mane dayo wacho kata ma jaduong'no owacho wach kara nyalo ketho dala wach nyalo golo geno Wach nyalo miyo ji wuotho ka nigi dayo. Kar onego arit wach mawuok e dhoga. Jowadwa wach rach. Wach nyalo miyo gik mabeyo weyi. Nikech weche mithoro rumo. Ji mang'eny gik mabeyo kabiro nigi. Iwinjo kiwacho ni oo, Onyango to dhoge mokethone. In gi wach marach. Be momiyo oseluongi juok. To samoro ng'ama ironge ni iwacho weche mag nyadhi miwuoyo gi nyathi ng'ato matiyo Nairobi to mane ma nolokore tho ma ji nokawo juok moketo kuomi nikech wach mane owuok e dhogi to samoro bilo mane itiyogo to onge be ok ninege to wach yaye wach osemiyo ji okethore non wach mawuok e dhogi ang'eyo ni ing'e wuoyo donge ineno ka wach biro kethoni osiepna mama dwar yesu enie wach tosha wach ma ka ng'ato nigo to kelo geno wach magero dala wach mariwo dala wach makelo teko kama yomyom nitie apako misinga mar lweny erokamano adwa nawuoye kodi mondo alamni nyasaye samoro gima timre ni ing'eyo wach mawuok e dhogi osekethoni osekethoni mama kata hali ni rach adwa ni wach wachni kendo adwa ni wach kawuono ni gima nawacho cha kawuono aloko paro ni wacho ni ibiro tho kidhier kawuono adwa ni wach ni ok ni tho kidhier oh alamoni riaria badi kochimo tv sani awinjo ka miwafu kod teko polo oselimo studio nying yesu kristo ja nazareth. Apako Nyasaye maduong'. Erokamano Jehova. Duong' kod pak gi loch gi teko odogni ma nyaka chieng'. Iseloyo wasigu e lela. Hey! Nitie weche ma nowachi ni ngimawa ni ok notimore. Jehova wabiro iri sani. Wechego te timore. Oh, kata dhakono onge nyathi. Ibiro miye. Kata dhakono nowacho ni obiro tho kodhier. Ibiro ting'e malo. Nyathi sikul ma onge fee. Ibiro chulone gik ma nowachi. Kik time gimoro. Ume gi rembi Nyasaye maduong'. Apako misinga mar lweny. Parna Masi ma jaoda. Masi apiyo. Kama entie. Iparna jatich Nyasaye David Omuga. Jehova mar polo. Parna Amos ma wuod Okelo kanie piny Kabiria. Iparna dichuogno. Parna jatich Nyasaye James ma wuod Kanyamwa modak e piny Kabiria. Parna gothuono. Parna mama Nyasembo Nyawera kuom injili monianogo kuomi. Parna wuod Odero Collins. Parna Dominic gi Eunice teacher. Parna jolweny go kuom wach ma gichungo kodi. Parna kanisa mar the finished work at Calvary mano Olympic gi Kenya mangima. Parna go Nyasaye. Apako i Nyasaye manitie. Duong' kod pak kod loch gi teko odogni nyaka chieng'. We alamie gi ng'ama dwaro warruok. Kama intie no ero alamoni. Wach gi ma kinwoyo. Nyasaye maduong' wara. Wena richona. Ajaketho. Kawuono ni ayie luwi kendo tiyoni nyaka chieng' iniduogi. Erokamano kuom seweyona richona e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Awacho kama, nyinga gin Bishop Samuel Maroche. An wuod Ogola, aja Sembo Kanyakala. Kidhi korwa tiloro Ajigo. Dalawa iluongo ni Kotoyo wuon Abaki. Nyasaye no omiya thuolo mar tiyo tichne e piny Nairobi. Kanisa ni Olympic Kibera. Iluonge ni the finished work at Calvary. Kidwa biro kuno mondo walalre kodi kata lamni kata mondo walem, magi e namba na 07 400 87 57 5. Anuoyo 07 400 87 57 5. Nyasach kwe mad gwedhi. Shalom, shalom, shalom. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada, ranyisi mar surrender.